en nyathini. Bolo kede. Kura dhi yalo gi mesa ka mesa ni nono kata ka diyo dele maka. Onyia ka kinende nyiero, onyia ka skuru na. Ne matini. Aweyo nen mari. Nyae. Aruda. Na dia ada gol kabur dogo lagi ni. Ai. Seri. Ogwanya nisi godo jembe. Bana ngani to luok abuana ku. Lu gina. Ater na kwer mondo los na bana to. Los gi no. To mara jambine na kan. Mari do babo ngan. Mari yonge ni ka fu. Onge no dikan. En ka fu. Balaru ko tino nyaka iwete. Bana ywe gino teo mera, mangi dong gik molel ka gi. Gino no gi. Kawani loko jembe ro jim ko sila di puod. Ado nganya tinga. Ko na ngam tinga. Iti iki jembe kan. Ado se kwera ma dong kwera ya. En mari. Sari. Wa gole sendegi. Mai salu yula rodo. Indo ngine iti ti juala gi jembe kan. Ma to nyati mane. Bugo ko kani yula ro yo mera. Ala lu sendegi. To. Mama, Wantie. okuwanjo. Nango nyathiwa. Bere inya. Intie. Antiere. Tumulal go. Wantiere. Ere mama. Waluongi Serif mondi. Mama onge mangu di puodho. To baba. Serif. Ya, iwe mod. Serif, nango nyathiwa. Ndala bange. Tite da mumo mimbu jiko malisi. Ndala lu kusini. Ko kile loko sende sana. Ere Mama, yani saru katakuma baba ntie ba. Mama mangu di puodho baba to onge. Mana nyaru dande salalna. Ante mulala nyathiwa kata simo kunyal kata kunyal kata kama mama mundu. Ndalo moko ngena nindo. Tawu kumani kura leki ka leki to ka chungo kinyi ni. Ile kanango. Achuma na apoma ka kwa mbuguru to giro no wango ya mabu. Satan. Niko kwa konya meru. Don't want to come on ka na eri ka chonja ya. Ya wanyathiwa. Tok dak ni kwa mama simu mundigoshi na ya wanyathiwa. Karo ayeno kudwara kara jikuga kara adi dok mondo ko. Do mo do ngise duo ya onche wagombi adie. Nyuchu gomba dak nyuchu goshi na ana dwa mama. Ala mo gara si zadi. Iwok Nairobi zadi. Awuk bukini. Ko kichopo sana. Kara de yuka wasetedo gimoro de cham. To ya kaka danyo malisi. To dongo we ni kelo na. Ma kelo nyo kuda adwa mama onde gi baba. Ni wa monde ni mama. Na uru mama monde. Mama. Nyathina. Runa nyathina ni lal kanyo nyathina yawo. Nyathina nyaka tabet ni piny nyathina. Mama yawa. Nyathina ni lal kanyo. Igni gite. Mama kunya kata manye simu mundigoshi na. Ne Serif ka ugini ketot. Nyathina. Nyathina. Nyathina lal kanyo. Mama. Lal kanyo nyathina. Nyathina. Nyuchu kigoshi na kata. Koro kata tamanyi tiyonge simu. Koro nyuchu wetan monda. Koro nyuchu woku gochi na ni unma. Nyuchu were karani na seto. Donjo sadi nyathina. No? Donjo sani. Ngomok mach. Nairobi gokinyi. Alafu baale. Kuka chuku sani. Nyathina yawo. Kelu ngokik mokukai. Ni yawana. To mara ere. Mama arate. Manu mari. Mama imbe en. Nyathini kelo tomati tiyo go nango. Wadhi puonjo. Wadhi puonjo kalada bia nitie iye ka. Rema nyathina. Nitie iye ka. Wa nyathina be dhiro madier. Biromi. Ne tiendi. To wando we wocha wa. Aruda nyathina. Aruda kata simu nyathina. Kata simu. Kata simu to ikelo na nyathina. To kata tiyo go na. Oroma mama oroma. Oroma nyathina. Mama yawa.
Uwita mana Nairobi ka ng'ama nosetho. Kindin gi an ere ng'ama onego gojni to anto onge sima kawuono kikelo na sima Ok nukwa kata ng'ato kor gweng' yawa. Ok nukwa kata jokor gweng'. Baba wuotho sandore higi Tere baba no ya, ere baba baba. no die puodho but ang'eno chiegni duogo. To kutera kati puodho na dhi ane baba yawa. Aruda nyathina, aruda nyathina. Neno kor mianga to nadwa ywagi yawa. Koro kindin gi an ere ng'ama onego ywagi? Nukora nyese miso mang'eny. My lovely daughter. Don't Gimbio ya. Baya, ino kimoro kata kibena. Nyathina. Stop. When I'm receiving my lovely daughter, don't interfere. Don't interfere. Nyathina. In fact, mago inango mutingo Laptop. Simbe. Mago simu. Yeah? Baba be ikelo ne simu. Baba be nigi mare. Baba nigi mare. Ikelo na simu. Ikelo ni simu. Ai, nyathina. Ne, unaruda. Ai, mama bokelni. Dakane mano. Aruda ngene ya. Maro. Aruda in fact nyolo nyako ber. Okeni la. Tangane la. Manya gomba. Baba ya. Baya gi ukro mina. Nyiero catch this. Mara. Ba. Niam. Aruda. Nyaka ni arrive. Nyaka ni asili. Kati iwasili. Bengato se give you something. Onge kata. Take this. I'm a seriously farmer. Nyaka na wuok ka higni ariyo mokadho. Kata ng'ama gochna kata ng'ama many kata ndach nyathine onge. Imbe kaka ni wuok nyathina nowang'o ewa. Ing'e maber gima nogo dala. Ne. The lost gimoro mondo Ne chai. Losuru kete ewi mesa. Bayo. Idhiga e puodho koso kidhiga. Bayo ni mukela malong'o ahinya. Ne. To aruda. Jungane ka. Ineno ka an makare ne dreams comes true. Na dreamy ni my daughter makoro kurane ikwane polling station. Abiro manyo kura. To kare na leko mana the correct thing. En imi leko. Benina a registered voter. Dong na se register kura biro kawo. Nan gi ID kura biro kawo kura. Oh, nise kawo ID. Koro kura mana onge go. Koro mari gik mani to go wacho. Kane mana ting'e ich dwe to chiko. Ma in kanya onge kata gimi miya bata ero biro to miya Chinese mesa. Adonge mani to Chinese mesa. No. Ane mokelo naga pile. Koro kawuono yudi to ine mominyi. Aruda ngise ni imadho chai kerecho. Chai to kamadho ba. Mar mama nyaki madho. Oh. Kore ne no aruda. Wasebedo kodi machiegni gi chuny gi ocho makende. Kata mana even our reverend gi Archbishop no setero ni ginene strong prayer for you to come back in your area of voting and registration. Kare momiyo ichopo ka kare lembu no chopo ka kore inge gima timore dala ka. Oh, your mom and your brothers, they are thieves. Satan. I can't allow them to handle any gadget. Wow. TV not out. Anaje kuogi nyithind They are baya man to kori watch mane yawa. Nyaka na nyuli ni rom kama. Nyaka winjo na kwalo kanyo. Mano kisongo.
Kisumo na eno yie mana mondo luong ji ni jokuoge. Ber gi nyathini no. Iloko ne mama ukisong. Sami loko ne dongen mane en mano ochesi away. Ko wacho ni o ibe the time kamoro ambe baba uni na temo gatem. Kala in gigo na wene se wuok obwongo ni kara gigo pod omoko obwongo ni ka. Iwinjo. Bado ng'ama ni sani in gigi ni 70. Iwinjo. When brain changes into water, inyalo forget. But my brain is still solid. Mas serious. Dongini I'm a senior teacher. Unataka kupumzika. Nataka kupumzika. Oh. Mimi ba. Anmana misi my daughter. Aleko marolada. Even na nachwadi na wiro ni blue band ge bata. Blue band. Olanda ndo blue band. Sasa nene kaka nene nya pira ko kata nganga do tugo ko disare ne owa jeno biro rietore kani I have to cows for what wanya gembe gi 2 cows bo in fact watches away we they give you something so mundo gwedna imed bede piny ka ni siblings ba ya mago ni sindi main minyolo ko those thieves ni these are my gadgets ba nini ya Ton kata kan utile dong mama unekelo nuka gik moko. Koro kanya anya tindi ya kelo ne gik moko to imayo gini kechango. Kamayo gi. I take them. I take them. Mabe. Ami ita miyo gi onge kata kini noka mi. Eka de bedo giri. Ma dibe el line kasinda maduong. Ma dibe el line nyawanda. Ma dibe el line dora. Iwinjo. Mato koro atiyo my personal issues. Asol go. Koro kase mi to koro kase mi gito koro. When kanya ka jingi ani angi how many phones? Angi how many network of communication? Ibu bet gisimo go daladi. Don't joke. To kiki usi. Kiki usi mogo. And I don't sell the things. I do buy things and they do give me things. But I don't sell things. Is the best. Nyatito an makete education mama apunya nyaka pen so dreams come true. No, no, da go aje ni yo see me go even in that house I cannot enter. Okanyal donjo kanyo kata mana kaka pachiparan where I adwa mondo adwa to promere tete where they were right way for what? Yeah, okanyal tolerate nan Ajo. Ngade. Kare yani even ne film my atmosphere. Kare in area. Adi puodho. Kaduo go dalani. To malaika donyo mandala ni papa. Malaika. Meeting and what did he? Magi malaika. Angel is still at home. So Ajos. Magi ta simbe maigo. Jogodaga aji sini malaika luarne. Ajos. Ginadi. They are just. Gidongo.
Magi kwalo kosenyeo. Ikwalo kosenyeo. I'm not a thief, and you know that one very well. Magi nyeo te. Anyisi ni malaika olwadala ne Pabla. Adios. Malaika olwar. Dengeni mana. Oko biro gi Nyasaye, ora alwara kende. I was just looking for you. You are my agwengaisu. You are my agwengs. You are my agwengmate. In fact, ingene dine bed no nyuli America ni musongo dine bed my sponsor. Joshua unaruda to baba ni lorore jikon ka kosango motime wa wanya tini panglani to jikon man nono ne unaruda ni uko dekane Aruda to kare baba wiwe ko de kanisa miranjosia madonga we oko kae ndiana yani take baba uche kuwugi sime pile yoro pesa yoro gimora mara tene mokao kawuno tok nyalre to kono matek mana dongo ka yawe baba sani ana meko to baba wika usibuka dak ni time mondo kikuka usimbe koro kanga maduong se ka ma okonge kaka nya atemu wuyo kode kaka dhano to tamore yawa to mane watimo nango sime mani kelo nyaka gi nyithindu te to chibo kuru ana ng'eyo dongana we ne jikono lorore jikon to onge Kama ukimanye koso unaruda walo. Inyo jadida. I was just looking for you. Surrounding the village square. Adier? Yeah, money manya. Oh. You know, can I repeat it again? You are my agwengaisu. Ma dine bedi no ni ibedo no onyuli America. Ibedo my sponsor. Korone give me a sponsorship tamba ami si nikelo na mala ikinigi bagi ineno asing isima bernia chio gokinyi ta adi e pur matin ka duogo malaika lorne pap to biro kada si wacha ne to nini for funds atago. Hey, I was looking for you to give you one. Yeah, give me a rio. Two. Will you add me some love? Yeah, abro hadi. Goro. Abro adi. Adi. More love, some more. Ingeni nyaero. Osiko mana ni dak ni ken jadinano. Okongene you are my agwengs. You are my ilongo ni love gwengs. Agweng wat ni raj. Ibe karengeni each wado telele. Angena juro talido. So can I add you one? Promise ni la walk ok ginen. I promise love wa ok bito. Ya ai ilongo ni marwani ok ilongo ni ai abich ma ok ai fai ma ilongo ni I love gari we chalge mara e chwado ta chwado a girl can you tell me something sweet mar mondo mi adi another one dungaeri ai what Kiswahili nakupenda ai ibiro confuse what English I love you ai ineno gima dong neno ka jieng the other time anyisi ni jadida we dak gwenka you are not a gweng material. You are just a city material. Ingo kata slum material. Oh. Adier. But nyembo je ipo ngogwenka I don't know which is which. I don't know ni macha chai mara so mane mara. Mari dong chal coach, mari dong yadwal kai. Mari dong yadwal kai. You are dwelling in lower.
luore nikech in babagi. To dong ni sing'isa ni an intiere gi meka 4. Dong ni wacho ni in gi 4 Dong ka gichalo kodi. Dong ka gichalo kodi. To ya meda wasini. Confused. I had you another one. Another one. Fetch for what? They are the first water. Ika to kusongo. The first water. Ite mo pi. Okapi. Okanyal pi. Ngene diere ma ina no kaka na romo kodicha. Ngene apenjora ni to nyako mawuoyo kodani. Omuo don jugu koso nade. Ko kingiza ni darling, I have a brown teeth. Kare mana brown teeth. Ago giruru. Kusane nango. Kiki tem. Nyako, magi kinango. Joshua, magi mitemo kai. Magi simbe magi. Magi simbe magi. Funds for sale. Funds for sale. Nyathina no kilo simu mondo usi. Nyako nitimo gang. You people, you are thieves. Hey. Hey. Ukwalo to era mana nya omia era momo okelo na 4 phones. Tango milungi no okwelo. Tango mi wacho no okwelo. Hey, Joshua, waluore. Odiochieng' ma kawuono, waluore. Sawa? Don't push my head. Ekia kaka bi. Anyalo puse kendo. Nyathi manade. Wacho nyako matin mane ingocha. Mayudo kimi simbi ariyo. Mondo simane nyarome. We luonge gi dholo ni nyako matin luonge ni Slim Sedi. Luonge ni Slim Sedi. Ekia kaka chweni no te nyaga yot. Ka ithu seriously. When I'm sleeping at night. Okay gikwe. Ato nguma serious. Koro kunema apunguza usito. Okadwar kodi wach. Iwinja? Okadwar kodi wach. Gima ber ni ACM dire mane nyathina wuok ka nikie gimoro amora miyanya mitenga milanda e gweng'u kate. To ka nyathi sani oduogo, box ka nyocho biro ni dhigo kanye. Mai mama mantie gima tisni man box no na ema naketo go madam ni box. Box no biro empty box without anything. Akaw box no tiele ye kanyo. No, don't touch. Makata moko go bendi ngene maber ni mano those are not your properties. They are not your gadgets. Ni biro ni donge woro kakao. Donge woro kakao gi. Donge woro kakao gi getuan. So donge sleep to chamo nyaka amadi paso. When you go to sleep, ange kaka bro yodo gi maber. Mane kaki wuoyo? Bendera ufuata upepo. Nafuati. Gekoni ataka duogi koni. To dongene no waradala. Waradi. Dongene no ka waradi. Bandera ufuata. To Joshua kawuni wunaruda kawuni dwe yie ne anyarnga. Iwinja? Kawuni dwe yie ne anyarnga. Waradala. Okra. If you think you are clever. Just clever. Nango? Okay, nyal ne don't jo. Hey. Nini waje ni jo. Mano dala niko sen mara. En dala niko sen mara. Ni biro gi soil. Ikonyo rini soil maru lakini dala dak ni goe kod. Dak ni goe gi soil ndino. Ne, parane ya. Waluore. Dako se sumi kada mchalni. Wara do dala. Araka dio dele maka. Wania kaki nende nyiero. Nyiero ka guru na. Ne matini. Aweyo nen mari. Nyae. Aruda. Na dia gol ka buri rogo la kidi. Ai